Ramogi en geno mara ni kama mara maintiere odiochieng' mari dhi yo makare arwaki weche manyien mag Migago mage mokuom weche mawamiyo pek. Breaking into homes, as was seen in Kisumu and other places, and affecting improper arrests while dispensing brutality and torture infringes upon the rights of citizens. Riwruok makedo ne ratich oganda KNCHR onyiso luore wi lwasi mar siasa ma pacho ka kaluwore kod ng'anyo mosebetie. Doho ma Nairobi owe thuolo ma en ajenga kod ramon ma Sh200,000 pesa ma aching'. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nono chal mar arita e gwenge ma Elgeyo Marakwet kod West Pokot. Machiegni nyako Ramogi inyalo tudori kodwa e namba mar ote machuok 2360 bende yudo achiel kachiel e mbui marwa mar Facebook, wantie achiel kachiel bende YouTube, bende yudo wa Twitter kachiel kod Instagram. Nyinga Simfroz Okinda. Kawachako ni duol makedo ne ratich oganda e pacho ka mano KNCHR onyiso luore wi liet mar siasa kachiel kod teko mobida tiyogo e gayo jong'anyo makwedo piny owacho. KNCHR wacho ni duol marango tijo bila mano IPOA mondo nonek kod sand mar oganda mitudogo bila e kinde ng'anyo ma ibago kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Duol mar KNCHR wacho ni piny Kenya ni kama rach kaluwore kod nek ma oyaye kod wach mar dhi oganda magi wacho ni medore ka oluwo ng'anyo makwedo sirikal. The National Police Service is mandated to maintain law and order while observing and respecting constitutional provisions. Breaking into homes, as was seen in Kisumu and other places, and affecting improper arrests while dispensing brutality and torture infringes upon the rights of citizens and violates their dignity and sanctity of their private spaces. The Commission calls on the police and other security agents to conduct arrests in a lawful and respectful manner, adhering to established procedures and respecting the rights and dignity of individuals. The judiciary is an arm of government and an independent institution in Kenya, and its presence must be respected as spaces for the administration of justice. Reports and recorded cases of security agents violently dispersing citizens and journalists within court premises violates the principles of separation of powers and undermines the rule of law. The Commission urges the government to ensure the protection of the judicial spaces and uphold the independence of that judiciary, allowing citizens and journalists to exercise their right to freedom of expression. Gikone to jatend Mugiki machon ma en Njenga owe thuolo kod rambon gi doho ma Makadara mantiere Nairobi ka. Njenga owe thuolo kod rambon ma Sh200,000 tok donjne kod ketho 5 kamoting'o bedo gi gig lweny kod yedhe mamero ji odiochieng' manyoro. Njenga osebedo e tesendo bila chakre tich adek juma mokalo. Njenga nodonjne kachiel gi owadgi kod jalwedo mare. Njenga kata kamano nyocha ochako nindo e tesendo bila kanorito ka ibiro we thuolo kata oyo. Kawadhi nyime ni riwruoge ma ok mag piny owacho manie alwora ma Migori twak ewi chenro mag bero tudruok e kind jopiny kod apise mag sirikal. Ma luwore kod ratiro ma osir kod chike ma pacho ka madwaro ni mondo onywak duond jopiny e weche mag dongruok. Jojuma leronwa kara watudre achiel kachiel kod ripota marwa Jojuma e kaunti ma Migori mondo mi olernwa kaka chenro no dhi. Jojuma iriyo nade? Kiwinjo wanyalo maleronwa ni to en ang'o matimore chenro machalo kamano dhi nade, jopiny orwako chenro no yo machalo nade?
Erokamano Simpros, wantiere makare kabeni nyaka sama weni antiere e bura mabende koro kelo kamoro achiel oganda go riwruoge mag oganda kaachiel kod kata mana moko mapisas mawuok e piny owacho mag kaunti ma Migori. Kabende bura ma kawuono bende koro oganda twak e yo ma inyalo weche mag lipode kata yore mag dongruok bende koro nywande pach oganda to ahinya chenrono mar budget mar piny owacho mar kaunti ma Migori. En bura mabende ochope kod MCA no mochung' ne wechego mag loso budget kata jakomno mar budget e od bura ma Migori Graham Kangali mabende wantiere go kaa. Penjo maduong' mabende koro nyaka sani penjore kata ma ywak maduong' en ni jopiny ok osebed ka ikete ler to ahinya kendo kod wechego mag budget. Wanyalo paro ripot manogol kod County Budget Transparency Survey higa ma 2012 noyango ni kaunti ma Migori en achiel kuom counties go ma jopiny ok osebed ka ikete ler to ahinya yorego mag budget. Kabende twak kata weche mag twak ma kawuono ni en mar ng'eni to ere kaka inyalo jiw tudruok makare ka otenre e kind jopiny kaachiel go to ahinya jopiny ma bende der mar gombo ng'eyo ni to chenrogo kaka mag budget odhi nade to bi nywando pachgi mondo gin bende gichiw pachgi ka otenre kod budget machal kod magi kapok okete tim. Wang'eni iko omenda ni kaunti ma Migori nitie kod budget maromo bilion 10. Kata kamano jopiny mathoth wacho ni pok ging'eyo mathoth ka otenre kod budget machal kod mae. Koro miya achiel kachiel mondo koro awuo kod achiel kuom jogo eko mantie bura mondo wang'eni to nyaka sama weni gin weche mage made giyier ni mondo oketi mar jiwo tudruok makare to ahinya wechego mag budget e piny owacho ma kaunti ma Migori. Achak kod Mr. Wadwa ni chori machiegni ka nitie bura madhi nyime ma bende koro une twak ka otende kod yore mar tudruok makare e kindu jopiny kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Ahinya nokuchako wuoyo wechego mag budget. Penjo na mokwongo, in kaka japiny, ang'o ma digomb ng'eyo e budget kata ang'o ma digomb ng'eyo piny owacho mar kaunti ma Migori ma pok iyudo thuolo mar ng'eyo nyaka sani? Erokamano, an iluonga ni Titus Orwa, ane jagoro maduong' mar Migori County Civil Society Organization Forum. Kawuono wan gi meeting mo okelo migepe 4, achiel County Government of Migori, ariyo County Assembly ma Migori, Civil Society Organizations and especially Civil Society Organization matiyo governance as a thematic area kama county budget fole to the media, and that is the reason why the media is airing this live. So one kaka Civil Society ma Migori, bura ma kawuono bedo sponsored gi Open Institute from Nairobi bang' ka report nowuok e County Budget Transparency Survey 2022 ma Migori County no perform not fairly well. So nwanwang'o ni ma nen a gap nikech wan ei county ka. Koro ka wan ei county ka to performance ok ber ahinya, en responsibility marwa kaka civil society mondo wang'i ni to ere yo ma bende wanyalo donjore godo gi wach mar budget ni mondo koro next survey midhi tim after 6 months, that will be July 2024, at least improvement optimre nade obedie. Koro achiel kuom gik ma miyo survey no samoro ok obed maber en ni jopiny ok yud weche maseche moko gidwaro mondo giyudi mondo gin bende gichangia makata koro survey itimo to improvement betie maber. Koro wan kaka civil society organization wasebedo kwa temo matek be momiyo kata mana bura makawuono wagwelo jogi mondo wabed piny wasea kaka jo county. Penjo maduong' en ni nyaka sama wuoyni be un gi yot e yudo lipodgi motenre kod budget to inga ni kanye? Ok osebedo nwaga mayot yudo information especially mag budget koa e county government ma Migori, to mano be momiyo wadwaro ni kaluwore gi tich nyaka wabed gi county government e lain moro maber ma onge buok kata chich e yo moro amora, nikech pile pile ripode gi sana mag pesa mag budget mag pesa ji bedo ga gi luoro chiwo gi. Koro ma momiyo wadwaro ni mondo kindwa kitich gi county government to gi county assembly obed moro mamuol maber makata kidhi manyo information to gitimre nade iyudo. Omiyo information mwa kwasebedo kwa yudo emomiyo ni wadwaro ni bura ni wabedie kaka wabede ni mondo wabed gi wachak loso gimiluongo gi kisungu ni trust kod confidence kun mawawegi, momiyo kata ka ng'ato biro koro sea kodi weche moko madhi gi budget gi to ok obed gi to
Kati kukodi eni oteki piny owacho nyalo keto gi e mbui website kata nyadhi be usedhi kacha cha mu yudo pek kata ma e mbui kacha kata dhia pieces gi mag yudo information muwacho ke. Ya achiel kuom step ma county government ma Migori osetimo maber gi establish a department miluongo ni special programs and partnership ma gimiyo civil society opportunity to engage with. So onge samoro tiende mondo idhi e office moro ma samoro information midwaro no kata ng'ama idhi manyo kuome onge. Koro that establishment of that department is one positive step ma county government ma Migori osetimo. Koro biro miyo wayot kata sani kane wadwa ni mondo gibed kaendi department men wage engage go department be ma timo kata mana liaison gi county assembly members or committee members ma samwa bed kani the chairman mar budget committee wantiere godo ka. That office man facilitate that invitation. Koro county government apart from establishing that department we need wadwaro mondo mi information mora okata wan kaka civil society organization members of public nikech weche moko mag budget gi makore gi japiny nigi nafas mondo timre nade oyud gimo dwaro. Koro wakwayo county government mar Migori apart from establishing that department kete uru access to information ne members of the public obed mayot sana a digital platform. Sani kata kiyao website mar Migori County onge gimi yude, and it is right now when very serious information winjore beni bede. Koro ma biro miyo the next survey kitimo to gimo miyo benua luongo gini wadwaro ni in the next 6 months watima tech kabisa between civil society, county assembly and county government together with the media to improve in that performance. Development partners kone no ka performance nitie bende kuka gibro support programs magwa mwantire go de county ka. Erokamano kuom miya thuolo mondo kora wuogi jakom mar committee mochiweche go mag budget mabenda dhi wuoyo go kod dhok mar kizungu. Mheshimiwa, you are the budget and appropriation committee chairman. The report which was released, that is the transparency, indicate that Migori is among the counties which has not been able to make the public aware of whatever happened in our budget. What is the situation? Why is it the situation? Thank you so much. My name is Graham Kagaliangogo, MCA South Kanyamkago Ward, and also the current Budget and Appropriations Committee chairperson, Migori County. One, ningependa kueleza, I would like to tell the public. Yes. I would like to tell the public, one, that the budget transparency report, the survey report that was published, was between 2017 and 2022. This is a new government. Now, we don't want to actually differ with that report because it was a report that was done before His Excellency Dr. Achilo was in office. And several things have been taken. Leo tumekuwa na Open International ambayo wamekuwa one of the donors of today's meeting. And I want to tell the public and the Migori County that residents that things are going to be okay. One thing is that the documentation that is claimed haikukuwa kwa hii muda mchache ambao tumekuwa na public participation ya CIDP ambao tulienda per ward, hatukwenda kwa sub county or even a centralized place. We've had the budget estimates that we also visited all the sub counties, so the transparency is now in place under this new government. Hatuna county public participation policy. Mnafikiaje wao wananchi na kuwahusu kwa mambo ya budget kama hamna public participation policy? Because inasemekana kwamba mara mingi mnaenda per ward, mnachukua watu 5 ndio mna involve kwa budget process. Hatuchukui watu 5. Ukiangalia hata picha ambazo tumeenda kwa ward in some of the wards, tulikuwa na watu zaidi ya 150 na tunachukua from all villages. Na tumekuwa na our own policy because at the national level tujakuwa na public participation policy ambayo inashika counties. Hapo ndio tumekuwa na challenges. So hapa ambapo tumeagree kama Migori County kwamba tunaenda kufikia wananchi kulingana na vile villages ziko. Na tunahakisha tunafanya mobilization through the ward admins, through the area MCAs, tunapata every village being represented at that particular ward.
Asante sana. Mano ne en jakom mar kamiti mar budget bende winjo kotwa kodwa kanyo ok owach dholuo mi wawuoyo kode kod dhok mar English kata Kiswahili. Kata bono gimotemo lero en adieri ni Migori ne ogol kaka achiel kuom counties go moko osebedo lela ka otendo go weche go mag budget. Kata kamano wacho ne sani giketo kenge makara mani jopiny obedo kod thuolo ma yudo lipode ka otende kod magi mag budget. Ka bende lero kanyo ni ka otende kod weche go mag nywando pacho ganda e chenro go mag loso budget. Gichako chenro mar dhi nyaka kor gwenge. Waseno ka kinde ma okalo ganda biro ka ywak ni ikaw mana kwan ji sanja mathoth gi gin jogo bende tie piny owacho mar county emosebed ka dhi kuonde go ma ilose budget imkaw pachgi ka pacho ganda bende konie kor gwenge to kosebed kinywando ko wacho ni kaka dhi nyime gidhi kaw okenge makare ma ni koro jopiny bende obedo kod thuolo mar bedo kod tudruok e sama iloso budget machal koda mae twak machal koda mae koro podhi nyime ka bende warito ni to e giko mar romo machal koda mae winjruok kata tudruok e kind rogi dhi bedo nade ka dhi nyime. Erokamano ahinya Jojuma, paro ni kapok iwuok kanyo to gimo gik monego noni to bende ginywako ni ibiro ok en kawo pach jopiny Kenya to en kawo pach jopiny kendo tiyo godo e loso moko kuom chenro ma bende koro biro konyo oganda jo-Migori. Kawo kamano ageno ni lipodne luwono makare kendo wang' ni miwa godo e sama oseikore. Erokamano Jojuma. Nyaka Ramogi wadhi nyime kama riwruok mar Azimio la Umoja oloko pache wi ng'anyo manyo giselando ni biro timore kawuono. Azimio wacho ni koro gijiwo jo-Kenya mondo bi ochungi chunje mag jo-Kenya ma osenegi e ng'anyo. E ote ma Azimio pedho, riwruogno wacho ni gibedo kod lalruok kendo ng'ado ni gidhi timo rapar ne ji ma oseneno midhiero e lwet obila. Azimio yango ni gidhi timo chakruoge e gwenge ma pacho ka. Azimio kwayo jo-Kenya mondo wuog oko duto ka giting'o misuma kod maua. Misumago ibiro moki kendo maua ibiro pedhie kuonde ma oganda nitie kaka ranyisi mar rapar ka bende lamo bende jo-Kenya biro timo. Riwruogno okwayo jodolo bende ni oyie oket tenge tich abich, ngeso gi Jumapil kaka mago mag lamo rapar ne ji ma osenegi e ng'anyo. Riwruok mar jopuonj manonat dwaro ni sirikal mondo jiw arita e skunde mag reso chenro mag somo e kinde ng'anyo. Jalup jagoro maduong' mar NAT Hesbon Otieno onyiso luoro ni loro sikunde kinde ng'anyo thiro chenro mag somo kendo dhi ataro mar ratich jopuonjre. Otieno lero ni loro sikunde saa ka saa miyo somb jopuonjre dok chien e kinde mamoko kuomgi ikore ne piny maduong'. Omedo ni kata obedo ni kweth mar Azimio nigi ratiro mar kwedo piny owacho, migawo mar somo thiro ratich jopuonjre ka giloro sikunde kinde ka kinde ma ng'anyo koro muoch. NAT dwaro ni sirikal oket chenro mag arita e skunde mondo res kalenda mar somo ma bende ne obagni e kinde muoch mar COVID-19. It is unfair in terms of competition when some schools are not learning while others are on session. So we are requesting the government, because the government is overall, let them take actions that will ensure that our schools are safe, even those in the cities, so that our students cannot waste time. They can attend their lessons as usual. Education has undergone a lot. You remember during the year 2020, when we had the COVID pandemic, we lost a lot of time. The ministry, together with the stakeholders, we have tried to ensure that there is stability. Jaod bura Masuna West Peter Masara ochwalo od bura paro mar twak mageto konyo obila mani kod dang'ni mag paro koting'o ndiko johocho kod gero kuonde mabiro konyo obila e bedo kod ngima makare mar obwongo e counties ma pacho ka. Jaod bura noko ni paro no biro konyo obila bede rang'iny makare mar paro kendo tiyo ne jo-Kenya kaka chik dwaro. Okoni timbe mane obila timo ne jo-Kenya kinde ng'anyo nyiso ni nitie gimoro marach gi obila manyaka losi. Paro no manyaka sani oseyudo sir kowuok kuom jokanyo mag komiti mar budget e od bura mamalo biro dwaro omenda maromo milion 623 mondo chop kare poni opuodhe kaka chik. The police officers are killing each other because they are desperate. They don't know whom to run to. They don't know what to do. And sometimes you can hear a police officer telling you, Mheshimiwa, please, can you help me? I was told to go to Somalia border, or you go to Baringo. Let me give an example of Mheshimiwa.
because they feel like when you are taken there to be killed. So they go through a lot of trauma, and that is why I'm saying this bill, it's long overdue. The mental health will also help when they go through the counseling. That now will strengthen the bond between the policemen and our community. I know your bill is focusing on basically the police officers, but I think each and every department, ministry, whatever, institutions should have a section, should have an office with a psychologist or a counselor just attending to issues of mental well-being. But just to echo what my colleagues have said, the police officers require attention. But all in all, Masada's bill, I think, will have a great deal, because then you'll cancel the policemen, you'll cancel their families, their children, you'll cancel them when they go to war, you cancel them when they go to street demonstrations. And most of policemen, when they're being told they're going to Mandera, they will not want to go. But if we have a system, and a deliberate system where, there's constant encouragement and constant counseling. Ramogi deka praroga chiel tok sabirio ka oyoyo maromo kongo chenro mar Migago aneno ka otemolo ka Ramogi TV le rainya ma Vibes Cartel mar Kindu Bay chenro mar Migago chopo maler Kindu makaro onego bila mane oneko chieng maandamano onego oketh tije nikech jopiny timo hakigi an odongo odege kane nyora kabuto mongere gi nying mar wuono lo akwayo Migosi Raila Odinga mondo bed piny gi wuon Cliff mar Manera waol gi agoko ma Kenya Kwanza Tio ago Brian from Sondu wacho ni maandamano nyaka wadhi Androni Jala wok Migori Sigiria nyaka wadimbre kaka joluo ng'anyo inyowa ayiegi agwamo nyaka Ramogi kikidhi mabor pod wantie gi weche mathoth. Sonko, karibu kae. Relax. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Janjez, kuongeza transaction fee uleta mkori. Make chaguo smarter. Vuka to Airtel Money. Aje. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. En sigand hera. Bedo ng'at moher, pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera, manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene wuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot, osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nadi midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ichwang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno. E Ramogi TV.
Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo. To mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Sonko, karibu kae. Relax. Ni 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Janjez, kuongeza transaction fee uleta mkuri. Make chaguo smarter. Vuka to Airtel Money. Aje. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Machiegni kendo nyako Ramogi nyakalondo maregesa kachiel kod riwruog saga mar wa Kenya pamoja ne otimo limbe boma ma Kisii kama jolendo magegesa ne orwaki kod nyasi maratipo. Limbe makamano ne geto chiwo puonj ne jokanyo mag wa Kenya pamoja sako mane oyawa yanga yore manyasani mag kungo omenda e yor ong'we yamo kata mobile app ne jokanyo mar riwruogno. Kaluwore kod jatend nyakalondo maregesa James Gishana, nyakalondo no biro riwore gi riwruoge ma opogore e gweng' ma Kisii kaka yo machielo maneno ni gichopo dwaro mar jiwo, puonjo kod moro jowinjogi. Jowinjo magegesa ne oyudo thuolo makende mar goyo mbaka gi jolendo mag nyakalondo no kaka Mcheshi Getena, Lawrence Gakundi kod jower mathoth mawuok e gwenge ma Kisii. Egesa na chiel kuom nyakalondo 13 mantiere buo kambi mar Media Services. Tangu stesheni ya Egesa FM tumekuwa na ushirikiano pamoja na sako ya Wakenya pamoja sako. Tumeona vile sako imekuwa ikikua kwa muda na wale customers ambao wako katika hii sako wamekuwa wengi na imeendelea kukua kwa wengi, na sasa tukisema mambo ya service delivery kupitia kuweka pesa na kutoa pesa imefika kiasi kwamba sako ikaweze kuleta hii app ambayo itawasaidia wakulima wafanye biashara ili wakaweze kupokea pesa yao kwa njia ya rahisi wakiwa manyumbani kwao. Wakenya pamoja sako pamoja ikisaidiwa na Egesa Media House wameleta wakulima na members of the sako
both from the two counties wako hapa hata leo. Kwa hivyo that is a big thing, ikuonyesha kwamba tuko pamoja. Wakati wa malipo wanapata malipo yao, wakati wanalipwa mambo ya chai, mambo ya kahawa, huwa wanajazana kwa banking walls zetu sana. Ndio tukaamua hii tutafute njia ambayo tutaweza wafanyia ndio kazi ikuwe rahisi. Ndio sababu tuka come up na hii mobile banking ambayo sasa members itakuwa rahisi kwao kutolea pesa mahali popote wako. Hata loan wakitaka advance ya kuwasaidia huwa wanapata kupitia kwa simu yao. Duol mochungne chenro mag gero udi manego gi oywe pacho kama National Housing Corporation John Gigeto chako chenro mag udi makamago e county ma Mombasa. Jakom board maduol Yusuf Chanzu koni pinyo wacho sani geto gero ute mag gorofa par kaka yo achiel marakore gi wach nok mar lope mag gedo. Jakom no bende okwayo jo Kenya mondo sir lwedo juok mar kwan atamalo 1.5 michano ng'ade osara mag jotich magero tayo gedo mag udigo. Ten board no ne loso Likoni men achiel kuom kuonde ma ichan gere utego. Mikoni biro duoko chien wach nok mar ute dak makono. We want to negotiate tuone kama naweza kujenga hizi nyumba badala ya kujenga kama ile ambayo tunajenga hii ya gorofa 5. Tunataka tuongeze iwe 10 floors and zaidi. Hii ni mradi ambao tunataka tufanye kila county. Na tunataka collaboration ya county government, tunataka collaboration ya banks, tunataka collaboration ya Kenya wote ambao wako na uwezo. Tunataka collaboration hata na company. Jagoro mongirore Migago mar KOP puothe Efantus Kimotho oseng'oni tielo mokwongo mar gedo mar Lower Nzoia biro rumo kochopo dwe mar 9 higani. Chenrono geto bero pure counties ma Siaya kod Busia kaka achiel kuom yore mag yudo keyo mabup mar kedo kod nok chiemo e pacho ka. Kane oloso bang' limo gedo madhi nyime Lower Nzoia mwaka wa heka 1625, jatelo osingo ni migawo no ochiwore mar neno ni chenro makamano otieki mondo jopur ochele maloyo 10,600 oyud konyruok. Kimotho ne oten kod jaod bura ma Budalangi Rafael Wanjala kod jotelo mawuok e counties ma Busia kod Siaya kama giwacho ni gichiwore kaka tend counties neno ni chenro no dhi kare. By 30th of September. On completion, is going to benefit around 12,600 farmers. The area coverage at the moment it will expand to an area coverage of 10,000 acres, which on the downstream, I think so far on the upper stream there's 2,500, which is already complete 100%. The other remaining 7,500 is what will come in under phase 2. What the county government of Siaya intends to do going forward is to build the capacity of farmers by sensitizing them on this particular project and also building their capacity and also encouraging farmers to form cooperatives. This is already ongoing and we are going to strengthen it because the project is about to kick off, and I can assure you the commitment of the county government of Siaya in supporting this project is alive. This project is very important to Kenyans because you see now maize has become very expensive. It is making us fight on streets. Now we must think of alternative food. This is his pet project. And among his flagship project is food security and value addition. And far beyond Bunyala, he's talking and he was engaging the CEO National Irrigation Authority for inland irrigation right away from Teso North to via Nambale, Matayos, up to Samia and Bunyala. Komiti mar Senate ewi dongruok mag sirikande mag gwenge kawuono limo chiro mar Muspa ma Kajiado manono kaka $63 notigodo e gero chirono. Ma en tok jo ohala chirono nyiso ni ogimor kod kaka chirono nolosi kendo gwelo komitino mondo non kaka $63 notiyo. Komitino kotelne kod Seneta Oburu Oginga kod jotelo mamoko e kaunti no owacho ni ogimor kod kaka omedano notiyo. Jodak okwa mondo bed mos kapod irango wachno gisingo ni chirono ibiro tiek gero yo makare.
biashara. Hii nafasi ni ya watu wa nyanya na watu wa kitunguu. Na mpaka sasa hatujakubali kuingia hapa. Lakini kwa sababu tunaambiwa ni lazima tuingie na account, inabidi tu tuvumilie kukaa hapa mahali ambapo sisi tunafiki kwa ni comfortable tukiuzia. Kama ingekuwa ni utaalamu ni nafasi ya mtaalamu ingekuwa kidogo kuliko hii. Lakini kaunti yenu inawajali, imesikia sauti yenu ikaongeza. Na saa hizi tungekuwa na stalls mingi, lakini sasa tuko na chache kwa sababu tumesema watu wetu wapate nafasi kubwa. Mimi ningependa kuwaomba nyinyi mtulize nini kidogo. Hata tumesikia kuna ile nini malalamiko ambaye ina nini maana, kwa sababu space yenyewe hata ijapokuwa governor anasema inatosha, waliongeza, lakini hata kama waliongeza bado ni ndogo. Naona ni ndogo, lakini ningependa tu kuwauliza mchukue ile ndogo, alafu mseme basi nimechukua hii, lakini nataka ipanuliwe. Ile sisi tungeambia serikali ya kaunti kama Senate ni kwamba tutaendelea kufuatilia pesa yenye inakuja kwa jina ya mwananchi itumike kwa njia mzuri. Migago majo tijo chiwo omenda moingo shillings bilion 8 mipogone jodongo makwan gi oheo milion 1 manondikre gi migago no. Jodongo yudo shillings 8,000 ng'ato ka ng'ato e chido mar 2 mar higani monywako dwe mar 3, 4, 5 kod 6 kaka nus mar omenda maromo bilion 16 gowi mar dweche 8 mokalo. Kaunti ma Kiambu noyudo shillings milion 337 ka jodongo 42,000 noyudo pok margi. Jagoro maduong' e migago no Joseph Motari owacho ni gibiro yango chenro manyien mar pogo omenda go gi e yor sime. Osingo ni omenda gi ok chak lew kendo. Tulikuwa tumeagizwa tutalipwa 16,000 na tukalipwa 8 mwezi jana. Sasa tumelipwa zile zingine, kwa hivyo hakuna deni imebaki. Tunashukuru sana serikali hii ya Ruto na Gachagua kwa vile wanatutendea sisi wazee. Tumeshukuru sana kwa hizi pesa, zinatusaidia kwa uzeeni wetu. Kusema kweli, hii serikali inafanya mambo haijulikani iko namna gani, kwa sababu imetuokoa sana kwa njia zote. Hata ukiniona ile kagubu, ukiniona kwa ile kagubu dinae, ni hii pesa ya serikali anatupatia. We do not want to disturb these old persons from their comfort houses or wherever they live. We want to pay them via M-Pesa. We are in talking terms with the M-Pesa CEO, and we are still organizing the system to make sure that we be paying this money through M-Pesa. Of course, from the banks, this money will be done as our last mile to the beneficiaries or at their comfort of where they will be. Jolupo e kar chung'od bura ma Kinango e kaunti ma Kwale dhi mbele kod chenro mar pidho yiende mag mangrove e tie nam kaka yor jiwo bunge mayudore e alwora mar Nam Chumbi. Lokruok mar chal kor lwasi kod joma tong'o yien e gwengego osekelo kethruok ne bunge alwora mar Nam Chumbi. Pith mar yien geto lowo eka 115 mayudore e gweng' ma Bonje ma osekethore e lwet joma beto yien ka ok gidewo rito bunge. Moko kuom yien bende manie pi oula ywero ka koro riwruok mar jodak mag bunge kara mag bunje mong'ere kaka Bonje Community Forest Association owuok oko mar pidho kara mar neno yore mag neno ni yien opidh kanyo e yo makare. Kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, mama amejenga nyumba pia kuibadilisha, manake ilikuwa ni nyumba ya matope. Sasa hii amebadilisha, ameweka bati juu ya nyumba yake, amejenga vizuri na watoto wake wanakula vizuri, wanasoma vizuri. Mida Creek is facing a number of threats, including unsustainable use of the mangrove resources, like cutting down of the trees for use in building materials as well as for firewood. But there's also some emerging threats on bait harvesting that is causing the mangrove trees to be weak. That's jeopardizing the mangrove ecosystem.
So WWF Kenya is engaging and working with communities through the community CFAs here in Mida Creek to protect, conserve and restore the mangrove ecosystem. We have a target of about 300 hectares by 2025. Nyumani kulikuwa na changamoto kwa sababu ya mambo ya uharibifu, lakini kwa wakati huu kupitia kwa ushirikiano ambao tuko nao kati ya Kenya Forest Service na WWF kupitia huu mradi wa 222 benefit, tumeweza kusaidia wananchi wa hapa, wameweza kutusaidia kufanya mambo ya capacity building, kuwapatia mafunzo ambayo itawasaidia katika kufanya vikundi kuwa na nguvu na zaidi kuwashirikisha zaidi katika uhifadhi wa mkoko katika hapa Mida Creek. Ramogi juanga ngato ka ngato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon na fwenyo ni mai gima hero timo, mai gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Parni chenro mar poko pogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kanyiero kod mor dhi nyime. Nadwa bedo lawyer. Kakoro piene mininde okinyaban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise cham. Oingo yie nyaka garus combine. Tukwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town. To ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani saniji tema pek. Dinga ni dala. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach. Saa 1:45 otieno. Nyiew tokens mag stima nono maonge pesa ma ing'adi mana gi Airtel Money. *334# bang'e yier kama ondikni lipa na Airtel Paybill. Kasto iyier kama ondikni KPLC. Machiegni Kenya Ramogi jadeko wito ngimagi masira mar apaya manotimore gweng' ma stima apaya mawuok Narok ochimo Maimayu okinyi makawuono kama moko adek bende yudo hinyruok. Masira noriwo loche ariyo, achiel ne wuok Maimayu kama chielo ne wuok Narok. Jago moro manyinge Washington Oganga ma jahigni 39 mane luwo achiel kuom nyamburko go notemo yepo nyamburko mane nie mbelene ma nyamburko manoriembo nochwe ong'ielore. Kara kamano onge ng'at mano hinyore e nyamburko no. Ringre notere suptand Rufaa ma Narok ka jok mane yudo hinyruok bende notere suptand no ka gidhi mbele gi yudo thieth. Ringre jogo mane owito ngimagi notere kar kano ringre ma Narok County Referral Hospital.
Luoro kwako jopith mag jamni e gwenge ma Tana River bang' lalo dhok kaachiel kod diek ma ok tin ne 300 e thuolo mar dweche 3 kende. Wachore ni lal makamano ne oneno bang' jamni modho pi yawo moro ma chichgo ni ne otimo kwiri. Kata kamano jodak koni gisebedo ka gitiyo gi pi yawono kendo pok ne giyudo midhiero moro amora machal gi mar tho mar jamni. Jodak mag Garsen bende koro yuago chal mar ngimagi ma giwacho ni ok ber nikech modho pigno. Apisod bura mar Garsen koro wacho ni gibiro kawo okang' mar keto jolony mondo tim nonro e wi gima dibed ni kelo thoe mag jamnigo. Karibu mwezi 3 ndio tumeona dalili hii. Kitoka manzo saa hii hata binadamu wengine wanaenda wanaharisha na kisha hata wafugo zimeanza kufa. Mandovu nao zimeanza kuja kufa. Ngombe inakuja kunwa ukiachilia saa hiyo baada ya masaa nusu saa unakuta ngombe imekauka kabisa, hata haina damu, inaanguka inakufa. Ukikuja ukichinja ile ngombe ukitoboa nini kwa tumbo yake hata imekauka kabisa. Kwa dakika 30 ngombe imekauka damu mzima. Tunaomba serikali iingilie hiki kitu kwa haraka. Is an urgent matter, is an urgent issue. Watu wanahangaika, watu wanakufa, wanyama wamekufa. Tunataka serikali iharakishe hii maneno. Bang' dweche 7 gikone doho ma Kisii otweyo ji 3 ma itudo kod monj mar Baby Junior Sagini. Doho no otweyo Maina Ochogo kuom higni 40, Pacifica Nyakerario otwe kuom higni 10 ka Dan Sagini ma en Rael Nyakerario mitwech mar higni 5. Kaka Crispin Otieno lero, ji 3 go ni thuolo mar ndalo 14 mar chwalo ywak margi e doho mar apil. Bang' kane oyudgi kod ketho mar monjo kendo toko oko wenge Junior Sagini tarik 13 dwe mar 12 higa mokalo. Maina Ochogo, Pacifica Nyakerario kod Rael Nyakerario nyoso e doho mamalo ma Kisii mar winjo ng'eto e buch monj Sagini manomakogi. Doho noyudo Maina Ochogo kod ketho mar toko oko wang' Junior Sagini kane otiyo kod pala mabith, soyo nyathino e ogunia kendo wite e puodho moro e gwenge ma Ikuruma kama noweye e lak tho. Pacifica Nyakerario kod Rael Nyakerario noyud gi ketho mar siro achich maduong' Maina Ochogo e monj mar Sagini. For the second accused person, Pacifica Nyakerario Ochogo, sentenced to serve 10 years imprisonment. However, for the first accused person, who was a muscle behind the offense hearing, he sentenced to serve 40 years imprisonment. Jang'ad bura Christine Ogweno nyochiwo ler e wi ng'eto mare. The consequences of their actions severe. There is not enough that this court can do to restore the victim to his previous condition before the tragic events of 13th of December last year. However, what this court can do is to assert itself in the kind of sentence befitting in the circumstances. Maina Ochogo nyong'adne buch twech mar higni 40, Pacifica Nyakerario higni 10, ka doho no bende nong'adone Rael Nyakerario twech mar higni 5 e jela. Kata kamano, okinde mag achijego to nong'ur ka gidwaro ni doho ombek twech ne ji 3 go, kaluwore ni mano ema thuolo mokwongo mane oyudgi kod keth makamano. Motelo ne ng'eto no, Junior Sagini nochiwo neno e yor mbui ka olero ni wedene ema ne umonje. Buch Junior Sagini nochwoyo jopiny kod buo kaluwore ni nochiwo neno ne owuon ni wedene ema notimo ne monj makamano. Bang' neno mane onywando nyaka nyithindo matindo, gikone Sagini oyudo ratiro kata obedo ni nowito nyalo mar neno e monjno. As a counsel for the victim and the Kisii County Government and Law Society of Kenya, I believe that justice has been meted on the 3 accused persons. Ji 3 go nyalo chwalo apil e doho e thuolo mar ndalo 14 mabiro. Kasani pod odinnegi e od twech ma Kisii. Kata obedo ni jogo mane omonjo Baby Sagini sani koro chako dak margi e jela, nyathino sani koro dong' kod songa ni mar oonge kata wengene. Penjo masani medo mienjo en ni Baby Sagini bro dak nade kod anyuola mane omonje. Crispin Otieno, Ramogi TV,
Kisii. Ramogi machiegni paw tuke ka Michael Karanga matugone Kiambu Golf Club no bedo jaloche tuke mag Bari Golf Cup mane obagi kuom dala dek e alap ma Mombasa Golf Club County ma Mombasa. Karanga nondiko historia e tuke go Migago higa ka higa bang' yudo points 64 points 2 moheo rekod mane oketo kara mane oketi higni 32 mokalo. Karanga noyudo mich mar omenda maromo siling 92,500 kaachiel gi okombe. Jotugo 20 maonge gi lony e tugo golf tuke mag golf mabende noyuore tuke go noyudo mich mar siling 400,000. Gol mar jatugo Sarina Bolden e dakika mar 24 nokonyo tim mar Philippines tim mar New Zealand